Machiegni weche mag tuke mag okapu kidieny ma yowuoyi biro bedo gi joloch manyien. To joloch higa mokadho Leisa Hill thicho oko e nus finals mag tuke skunde sekondar tam mokwongo. Joloch tuke mag rugby pinje Afrika ma ugwe higa mag 2025 Kisii biro rakore gi tim ma upper ile finals kiny. James Opondo miyowa ler mathoth kuom tuke mitugo mag nationals e boma ma Kisumu. Tim Kamusinga utengo joloch mokalo e tuke mag okapu Leisa Hills points 69 kuom 61 kendo ng'ado tiko mar finals kama gibiro rakore gi tim mar Kenya. Butere komachielo biro rado gi jowasikgi Kaya Tiwi e finals mag nyiri. We are a happy school, a happy team, the Kenya Stallions, because we have written history. There's no team in Eastern region which has made it to the finals at the nationals, and here we are. And so, looking forward to the finals, we will just go down to the strategy, we prepare, and we come ready to take on whoever wins. Nyirendi manyamira wuok chien gonde ariyo kendo loyo ng'ia kokalo e picha chom kama koro gibiro rakore gi St. Joseph's Girls Kitale e finals mag hockey. E tuke mag yowuoyi Friends School Kamusinga biro rakore gi St. Anthony's Boys Kitale. Koro wariyo ni to kombe kod okango. Kombe do okango ka Ramogi. Kumonego ninde. Koro kiny kombe nindo okango. Wamiyo baba mor. Baba ninde laru. Chako ter ni okombe. Last year we never had the trophy. We don't want it to repeat today. Tomorrow, on this year, 2026, we don't want a repetition. We just want a win. And we are supposed to bring back the trophy to our school, Nyamira Girls. Joloch nyadiboro e tuke mag handball Musingu no ng'ado tiko mar finals kendo gibiro rakore gi St. Joseph's Boys Kitale tok loyo Highway gonde 22 kuom 17. Joloch mokalo Moi Girls kiny no chwer loyo gi St. Joseph's Girls Kitale e finals. Tim mar Kakamega magin joloch nyadinwoya e tuke rugby oteng gi tim mar Upper Hill points 13 kuom 11 ka loch Upper Hill miyo gi thuolo mar rakore gi tim mar Kisii mane loyo tim mar St. Mary's Yala points 13 kuom 3 nus finals. Expect a cleaner game, cleaner balls off the racks and everything. We started in the back foot today, but I believe in the boys' resolve to always do right, to always go forward. You know, a game of rugby is a team sport. No one can carry the team at all. So tomorrow, expect big things from the boys. And big things is meaning a win. Kampichak mar Brookside Dairy magin josir tuke gi kokalo kuom manager mar tudruok Wilson Okongo olero ni pod gibiro dhi nyime gi siro tuke mag sikunde. Wabro medo tiyo gi Ministry of Education gi Kenya Secondary School Sports Association mondo wane ni nyithiwa duto te oyudo opportunity marom kata gibeni gi a Mombasa kata gi a Turkana kata gi a Mbita giyudo sir moromo kod effort magiput mondo gi give their best in their various game categories. Timbe mabiro tieko e thuolo mar adek e tuke mopogore opogore biro ng'ado tiko mar donjo e piem mag pinje Afrika ma ugwe ma ibiro bagi e piny Tanzania giko higani. James Opondo, Ramogi TV, Kisumu. Tuke mag jogo modak kod ng'ol midewo ni Paravoli ne ochakore ayange kaunti ma Mombasa kama jotugo mawuok e kaunti za 13 piem e tugono mar mine kod chuo. Ka jafwambo marwa Georgia Okoleranwa